Nduru kendo kik igo koko. Iwinjo ni ka in nyathi ma nyako moa ka, ka ng'ato omako lweti moro ni ywayo, kik item idhiye. Odhi mbele Kik kowacho nang'o? odhi mbele kowacho Owacho, ni iting'o mana wiyi matin, iting'o mana wiyi matin, ipako ng'ama wang'o jwala. Ipako ng'ama wang'o jwala. Duong' odogna. Duong' ah, odogna. Duong' odogna. Bas, akoni koponi podi oko utalia kujua ni wakina Wanga Jakolando wako hapa na timu yake. Amesema kama bado uko njiani, bado uko nje, kuja kwa klabu, fanya Wanga Jakolando kwa klabu hapa. Ya Wanga Jakolando nitiere ka gi team ne duto te moago Suba. Wanga mwana wa Kolando wako hapa na rafiki yote yote kuja Suba. Kata ka Bwana. mano jogi te hawa wageni wote ni Kama, si, kama sijui hao wote ni watu wetu. Kendo koni ang' iliel gi nyathi ma nyako. Wakati unadansi na msichana, Itemi mule nyaka piny, imulo nyaka siandane. Unagusa kiuno yake. Nikech iwe ni nyalo miel gi ring'o to kare imiel gi pampa. Kwa sababu unaweza kudansi na nywele. Ma dhogi moki. Dhogi moki jamani. Midomo yako itasika. Oh. Amen. Ing'eyo maber ni Adem Osum kapita supply mar nyithindo ma nyiri ane machung' e transformer mar jo Kenya Power. Osiep Dan Jakindu. Osiep Dan Jakindu. Osiep Wanga Jakolando. Osiep Wanga Jakolando. Osiep John Bade. Osiep John Bade. Kendo akoni ni yom kanyo ka nyathi. Donge joma nyathi. Kae mana sesere nyathi ma nyako ma donjo e ot ma koro akuru moro wacho ni Osum tiji tek. Kama Osum tiji yes, tek. seta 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 seta. Osum tiji tek. Osum kazi yako si ngumu. Osum kazi yako si ngumu. Kakoro gige katikati mar nyathi to koro akuru cha wacho ni Osum kotindege. Osum kotindege. Nani anajua sumu? Sumu si sumu. Sumu ni sumu. Sumu ako na sumu yake, akikuja kwako na sumu yake, Bas. mara anasema nini? Sumu ni sumu, kapita. Nyathi ma nyako mantiere ka kineno ng'ama dichuo.